Kambi mar World Coin okichore gi chien e tudruok mag Masinde gi tuo moro amora mag wang'. Maendi biro tok moko kuom joma ne omenyo tong wang' gi golo ywak ni giseyudo chiedh nade nyaka ne meny wengegi. Weg kambi mar World Coin nochopo e nyim komiti mar od bura kendo gilero ni ne gichopo e pacho kaendi e yor chik kendo ne opuodhgi e chenro mar ndiko jo Kenya e chenro mar ohala mar mbui motisi ni cryptocurrency. Jafwambo marwa Okinda miyowa ler mar wachni. You know, we missed like 2 or so days. Weg kambi mar World Coin ochopo e nyim komiti mar od bura mar lero moko kuom weche mosebedo ka nyuolore kaluwore kod kawo nonro oganda mane gitimo e pacho ka. Jatelo mar kambi mar World Coin Alex Blania olero ni kambi mar World Coin geto konyo oganda e pogo dhano mar adier e mbui kaluwore kod lony manyasani masani okiko chenro mathoth e mbui. Is a way for all of us to verify to each other that we are actually human beings and we are not neural networks. So that, and what that practically means is I might go to Twitter, I might scan a QR code and log myself in with World ID and just verify I'm an actual human being. Alex bende olero ni kambi no bire pacho ka yor chik koluwo kambi magitiyo godo mar Tools for Humanity. A couple weeks, we submitted registrations for both of our entities, Tools for Humanity Corporation and Tools for Humanity GmbH, the German. Secured registration certificates as data controllers for both of those entities. This led on 2nd August of this year, Cabinet Secretary Awalo to observe that as far as the Data Protection Act of 2019 is concerned, WorldCoin were acting within the law. Kambi mar World Coin bende okwedo weche maliekore ni Masinde gi nyalo bedo ni nokelo tuo mar wang' ne moko kuom jogo manomeny tong wengegi. World Coin osingarita makare ne nonro oganda magikawo. Instead, what we are building is designed to protect privacy, to enhance privacy. From the inception of the project, even before I joined almost 3 years ago, Tools for Humanity has applied what's called privacy by design to every aspect of what we are building. Kambi no manyaka sani wacho ni jo Kenya mahewa 600,000 osepuodhi matiyo kod mbui margi. Koro dwaro mondo piny owacho chiwne gi thuolo mar duogo kendo mondo gichiwne jo Kenya mahawa 200,000 mosendikore kodgi to pod ok nyal yudo nyinyo margi kaluwore ni pok opuodhgi. Okinda, Ramogi TV. Okay, bang' chenro no wadhi e yueyo moro machuok.